stakeholders before making this decision. Jood bura mag Azimio kotelnegi kod jaod bura ma Mathare okil Anthony Oluoch koro dwaro mondo owit oko bura manomaknegi e doho ewi ng'anyo mag Azimio. Kweth Azimio go bende chano chwalo dwachgi ne kweth mar twak mondo rang katiba mamiyo ng'ato ratiro mar chwalo doho e bwo seche 24 tok ka obila osemake. Gitielo ni pogruok bende nyaka bedie e kind sirikal kod od bura, gino ma gichayo godo piny owacho ni rocho go ratiro mag jood bura kod jo Kenya mamoko bende. Mondo mi kosetim audit report ni kele parliament mondo wang'e ni what is the status of employment gi kako ndikji e Kenya. Jomage maonge gi thuolo e serikal mosebed kinyono gi jomage manigi share mokalo margi. Mondo mi ket chik moro ni community achiel okonego beni yudo andike kata thuolo makalo atamalo mar 30% mag appointments e serikal marwa masanini. We may have to recommend freezing appointments going forward to these communities until we reach what we call equality. Mondo mi wach help choduogi nyithindo mi help mondo som. Kik waket ni wach somo e piny kae dhi bedo mana wach ni ka in gi pesa e kinya somo. Somo nego bed ni en gima free. Kingi mar piny Ingereza King